oyawre nyakora moge jwang' machiegni chenro mar rupente karkato mantiere gi nonro mag gazet wakonene mage mantiere karkae gazet odiochieng'ni ma kawuono koro kik idhi mabor nimar wadak koni gigo mantie gazet mar The Standard mano mar Daily Nation gik mondikie ka walidho na lidha mondo ibed gi siso mar some kisesome tibedo kod ng'eyo kisebedo gi ng'eyo tibedo ng'a ber e gweng' iwacho ni ng'ani gi ng'eyo kiyudo ka ji obet alwora mar apaya moro kaunti ma Kisumu kacha ntiere bunge la wananchi ka in e bunge la wananchi kacha inyalo golo pachi ok ni koro kopenji tiwacho mana ni gino ok ni kare somo ber koro kisomo gazet okinyi ma kawuono kata ka walidho ni kato koro kidhigo mbaka igoyo mbaka kisewinjo gik moko ariyo adek mantiere kar kae ok an kenda an ja Kisumu kanya kwar mokiewo nyaka Sango to kawuono antiere kae kod Joyce Oduor kendo mondo koro anon gazet Joyce don koro gazet oda chako nono ka mar Daily Nation kod mano mar The Standard to Daily Nation kano pek chali nitie gimoro mane gimede iye ka obiro molewo bende ang' warang'ane ni en ang'o moketie ka manyalo miyo omeda ne bedo mapek moloyo. Mana kaka iselero Cleophas kaka pile walidha gazet ok wanyal somo duto wamulo mana weche momi peka mar mondo mi joneno magwa obeda ni gisiso gidhi ginyiew gazet gibed piny gisome yo makare kata kopogore kod nyiew gazet achieng' wantiere kod gazedego ma ng'ato nyalo somo kokale yor mbui koro kwaselidho negi malo to gin ginyalo dhi bedo piny to ging'iyo ne sigana moro Cleophas gi Joyce nolidhonwa kacha wadhi asoma ne matuta winjane ni piny Kenya nyaka sani ochomo kanyi nikech wang'e ni weche ma okete gazet thothne gin mago weche matimore pacho kae kendo mulo ngima oganda. Nyakora moge jwang' nitiere karka agin mana gi ite moko maiye ka machalo mana mar ng'ama nobiro mondo mi koro tim uso makende entiere karka iwacho ni en sponsored content mar gino koro ng'eny kanya momiyo opek kama nyakora moge jwang' ok apar kopeka kama pile kata kamano wang' wachaka to kata ka en sponsored content Cleophas ma en weche mag Healthy Nation an sigana ne aneno komako wang'a nikech en weche monyalo wacho ni gin hono achiel kuom hono ma ji nyalo wacho notimore nikech nitiere nyadendi moro kae iluonge kae ni Hope Obonyo nonyuole e od thieth mano mar Kenyatta National Hospital nonyuole ka entiere kod kilo matin mano mar 400 grams to lakteche ne e kinde manonyuole ne osewacho ni nyathini ok nyal kata dak kuom seche 6 kata kamano nyaka sani koro jahigni 12 dong mano hono kendo picha nitiere karka iwacho ni en nyathi ma hono manang' nene kacha ite mokwongo mano mar gazet maiye mar DN2 Healthy Nation kaeto bende maiye kanyo Joyce gima pod opek iye kanyo Healthy Nation odhi mana pages madhi 3 kaeto bang'e iye kanyo nitiere ni MyGov iwacho ni mano mantiere karakacha iwacho ni weekly review mantiere karakae mane gazet maiye bende marango gik matimore counties ma opogore bende omipeke iye kanyo kaeto machielo jok ma koro nyiepo bende koro tawala iye kanyo mana koro ka gidhi mana mos nyakwara moge jwang' ite mokwongo gazet mar Daily Nation chalo kama ka nitie kumoro amora ginyalo yude kacha achiel kachiel mondo mi ang' inene ane mano ka wantiere kodi kae to koro ite mokwongo kae iwacho ni gimomiyo ogai mar do Martha Koome chal ka gima gino koro dwaro owacho ni life sentence kata miyo ng'ato kum mano mar twech mar ngima owacho ni mibodak kacha nyaka chieng' odwa ni bende koro mondo mi lokruok ma kamano bende koro bedi to koro bende ka entiere kanyo yo makare iwacho ni inyalo duoke mobedi mano manyalo bedo kanyo ni en mana igni 30 mane paro mantie karka mane mochiw kar kanyo chiw omiya pek bende ite mara 4 okwayo mondo mi oketh twech no mano mar ngima kendo koro kimi twech omi twech maka thoth ahinya to chopo igni 30 ka od buro kale madhi bedo chik madhi bedo kadhi kelo lokruok ahinya wechego mago mag twech ne jogo motimo keth mopogore opogore. To Cleophas bing'e ni twech mar ngima thothne ichwalo ne jogo ma ponono otimo maundu moro manyalo wacho ni jogo ma oneko kinego ng'ato thothne mado ng'ado ni gabura ni in koro we waket ni twech mar
mano mar twech. Kata kamano wang'eyo ni piny Kenya kae onge twech no mar ponono ni kineko to in bindi neki. Omiyo ma en paro ma ponono jomoko nyalo nene ni ang'o momiyo ng'ato konego ng'ato to en itwe atweya kuom thuolo mar higni 30. To ponono kata anyuola mane inego watgi no, gin gibiro bedo ka gikale lit mosiko. Kata kamano ma pod en paro ma bende nyaka sani koro osechwal ne od bura mamalo mar mondo mi gibi gitwage, mar mondo mi gine ka ponono en yo makare mar mondo mi jogo to gimoro ma bende nyaka wach Cleophas, ong'e ni thothne jogo ma itwe e jela adiera ng'ato nyalo bedo no twe e jela, to jela kacha thothne iwacho ni en kama konyo ng'ato e loko timne. Nyalo bedo ni en gima kare ni ng'ato kosetwe kuom thuolo mar higni 30 kosebedo kacha, onyalo bedo ni adier ong'eyo ni yes natimo richo, to koro richo manatimo ni koro aseyie mar mondo mi alokra. Koro kogole bang' higni 30 go ka Nyasaye omiye ngima mathoth motieko higni 30 ge jela, kowuok oko kacha to ponono nyalo loko tim mare mochako dhi mbele kod dak ngima makare, nikech ong'e ni jela kacha bende ngima ok osebedo mayot. Jomodak e jela kale midhiero bende mopogore opogore. Nyakoro mo jongi midhiero mantiere kar kanyo bende waborita mondo nene ka od bura koro puodhe kata okadhe ere kaka odhi bedo kar kacha ka otiyo kode kata kaka idhi kete tim e gigo mabende nitiere kar kanyo. Malo kae mago jogo mantiere e lobno mana mantiere Njiru mabende koro kaluwore kod doho koro chiw omigi nyaka tarik 31 dwe mar 12 mano giko mar higani mondo mi gidar giwe lobno makoro oseyang' ne mar Jalmoni Kirima. Mano lo mantiere kar kanyo kendo oganda chiwo ywak mopogore opogore kotenore kod weche mag lo machalo kama. Cleophas nyaneno weche makamagi, weche manyien otieno manyoro, to adiera jogo modak kanyo manyaka sani osegero udi, nikech kata ka ng'iyo picha mano mar lo makamano manyaka sani koro iwacho ni en mar Kirima, nyaka sani ji ogedo kanyo, nitiere udi mopogore opogore moger kacha. Kata kamano jogo modak kanyo gin korka korgi, nikech kata obedo no migi thuolo mar nyaka tarik 31 mano dwe mar 12 mano ma higani, mano kapok wadonje higa manyien. Jogo manitiere kacha wanyalo wacho ni nyaka sani gisebolore. Moko kuom gi adiera oseyie ni ponono noko usnwa lobni e yo mar ratiro, noko usnwa go e yo mar adiera. To wan e kinde manwa nyiewo lo makamae nwaonge kod ng'eyo mora mora ni ponono lobni ok gin mar jogo ma usonwa, en ng'at machielo. Nyaka sani jogo koro osewuok oko ka koro gisecho, giwacho ni wenwa uru mar mondo mi wadagi, kik uketh mwandu magwa, yienwa uru kuyie gikwayo familia mano mar Kirima ni kudwaro tunyalo ng'isowa mar mondo mi wanyiew lobni kendo kowuok kuomu. Maneno ne en okang' makare ahinya Cleophas, nikech ponono koyienegi mar mondo mi ginyiew lobno kendo familia bende ok bidhi e lal, gipodi gibiro mana yudo pesa kowuok e lobno. Omiyo ber ka winjruok makare obedo mar mondo mi kik wane midhiero machal kod mano ma jodak mavoko sani kale. Winjruok onego kete yo makare, ng'ata mosegedo kacha unyalo yie mar mondo mi ousne kendo lo makamano mondo kik keth mwandu mare. Kamano bende moko kuom gisedak kanyo nyakoro moge jongo kuom thuolo maromo higni 12 mano tiene nao kanya ka mong'e ni en dala ponono nyuole kar kanyo mago jogo mantie gwengego mago ma Njiru mano mantiere Nairobi. Kama chielo bende bathe kanyo jogo mantiere lo mago wechego mago mag mavoko e ite mar 12 mago bende nitie kar kanyo. Ang'irange koro pod dhi medinegi kuom ndalo 4 mabiro. Kapod wantiere kar ka iwacho ni ero e ite mar 7 bende Joyce iwacho ni rem pod dhi bedo kar kanyo. Mano e wechego mag iwacho ni mano wechego mag mauta iwacho pod dhi medo bedo mapek ahinya ne nyakwara Muge Jwang' kapo ni nitie osuru mamoko ma pod ida med e wiye kacha makoro iwacho ni koro en fuel levy kidhi mede kacha gi Sh5 odhi kelo rem machalo nade. Omiye pek e ite mar 7 kar kanyo kendo nyakwara Muge Jwang' kanyudo thuolo mar range gazet mar Daily Nation iyudo kanyo ni odhi chalo nade. Mano koro komede iwacho kanyo ni koro gidhi bedo kar kacha koro en Sh23 mano wi lita ka lita. Mano ka intiere wiye kacha kotendo kod weche gi mago mag recommended and lobby mano mantiere kar kacha monego bed ni koro chak range ni rate ni koro dhi chalo nade. Mano mena madhi bedo kacha ka irango ni ere kaka weche mag yo bende onego bed ni rango. Ma iwacho ni Kenya Roads Boards proposal mano bende mantie kar kanyo makoro geno ni omenda ma kama dhi bedo ka imedo kendo ka omede kacha kaka osuru
odhi kelo rem ne japiny. To Cleophas mana kaka iwacho sigana ma kama bende ondiknwa kae kod jafwambo Alan Odhiambo. Nyaka sani koro wacho ni jo Kenya nyaka koro rido kanda kalore ni nengo mar mauta nyalo bedo mapek ahinya e kinde mabiro mbele. Ahinya kamano paro ma ochwal, mano new proposal mar medo mano kwana mar omenda mitiyo godo keto apeyni magwa mar mondo mi obed e yo makare. Kalure kod dul mabende kata board mochung' ne apeyni e pacho kae, mano Kenya Roads Board. Nyaka sani koro dwaro mar mondo mi omed omenda mano miluongo kanyo ni maintenance levy kod shillings 5 mar mondo mi okonyi ahinya te kinde gi manitiere inflation e wechego mag gero apeyni kata materials kata gige mag gero apaya. Ahinya iwacho ni nyaka sani koro nengo mar mauta nyalo bedo kata sani waneno ni nyalo bedo no obiro medore. Kata kamano gino ma jopiny onego bed ni ng'iyo ni komed omenda makamae mano mar en maintenance levy mar shillings 5 omenda makama onego bed ni tiyo godo e bero apeyni magwa. Bende jopiny biro bedo ka riembo e apeyni makare kose magi omenda ma ibiro bed kimedo nengo mar mauta medore kalure ni chulo nyaka road maintenance levy. Kata kamano apaya ma podi ringe te en apaya marach. To ng'eyo ni ka apaya rach nyamburko biro kethore matinde no dhi medo kelo pek ne jopiny. Koro miyo duol ni onego bed ni kanono gine to adiera pesa no makoro imedo onego bed no tigo de yo makare mondo apeyni magwa bende obed maber. Kata bedo ni koro ichulo mafuta maber ting'eyo ni kata ndara ma ngiringe cha en ndara maber nyamburko mari ok bi yudo kethruok moro amora. Nyakoro moge jwange ite mokwongo kar ka bende wadhi adhia piny ka mondi kae to nitie gima Ndindi nyoro be owacho ang' warange quote of the day ondike kanye ite mar 2 sani nitiere wechegi mago mag loko wechego mago mag iwacho ni mag chiwo mwandu mana anyuola mag jorai ywaruok koro neno mano ka wantiere kar ka e wechegi mabiro achiel kachiel mano ka wantiere kodi mana ng'iyude kacha kama ondike kanyo ni weche mag inheritance nitie kar kanyo mondo mi ka ng'iyude ang'e kacha achiel kachiel. Wacho ni koro weche mag somo lobby kata riwruok mano makino ratiro mag oganda bende koro dwa ni nengo mar somo ma bende ni malo e mbalariany bende koro chike ma kamano kata gima ne plan chenro mar chako ni weche mag omenda go bende obed kacha yo makare mago bende koro awawinje kar kanyo weche manyien ka bende koro gidwa mondo mi ochunge ka giwacho ni ok odhi chiwo chenro mag somo ne oganda e yo madwarore. Mano mipek e ite mogik gazeta en mara Daily Nation. Joyce en gimoro ma pod mako oganda gi paro kendo en gimoro ma degier mar winjo mathoth pod gotenre kod weche mag somo. Cleophas wach mar funding model manyien ma bende no kel kae kod sirikal mar Kenya Kwanza nyaka sani osebedo ka chwalo penjo mopogore ni ponono chenro mar chiwo omenda makamago ere kaka unyalo tiyo e yo makare ma ponono onge mibadhi moro amora kaloni ni nyaka sani nitiere kidienje 4 mano ti godo kata monego bed ni tiyo godo e chwalo omenda ne jopuonjre ma sani nitiere e mbalariany mane hikgi mokwongo. Nyaka sani penjo nitiere ni ponono ere kaka itiyo godo e yango na diera ma nyathi mochando ma nyathi moko chanda ahinya ma nyathi monego bed ni miyo pesa makamae. Wang'e ni nyaka sani ponono jogo ma kedo ni ratiro mar oganda ahinya mano kokalo e grupno mano mar elimu bora nyaka sani koro gisebedo ka gipenjore penjo makoni kod kocha ni ere kaka gibiro yanga diera ni nyathini ponono en needy ma en vulnerable ma en less needy iyango yo machalo nade nikech adiera Cleophas wang'eyo ni e kinde mag yango ni ma nyathi mochando moloyo ma chenro makamago thothne timore e gwenge titiyo kod ruodhi manitiere kor gwenge mopogore to ang'eyo no omenda ni mar helba kata mano mar chwalo pes somo ne jopuonjre manitiere first year itimo e yor mbui. Koro akia kapo nono ne mbui kacha nitiere kaka inyalo yang ni mato chando matoko chando kata kamano pod en achiedh nade mathoth ahinya ma kokolundache e yo makare to mibadhi nyalo donje to wabro neno ni jopuonjre ma adiera oromo mar mondo mi ochwal ne omenda gi ponono moko kuom gibiro dong oko mar listi timiyo mago manyalo. Kata kamano ne wawinjo ka chieng' Jumapil nogo mane jatend piny Kenya William Ruto loso nowacho ni chenro mar somo ni en makare ni wan joma omew wane monego bed ni wachulo mano kotiyo kod ranyisi en kaachiel kod jotelo mamoko mantiere sirikal ni gine monego bed ni gichulo omenda mar somo ne nyithindgi kaluwore ni gin lwetgi mor. Kata kamano chenro makamae onego bed ni pod inone matut mondo nyithindo mochanda diera madwaro pesa moyudo pesa ma ok ni pesa omi jomoko to jomonego bed ni miyo
to ok oyudo omenda. Cleophas. Aya, nyakoro moge juang' mano weche mantiere itimo gi kar kanyo, ka bende ang' yudo thuolo mar range achiel kachiel ang' bedo kod ng'eyo ne bathe kanyo ni gin gik mage ma osebedo kacha ma nya kelo lokruok. Itimo gik no podi nitie wach ma wuok ka Huduma Kenya iwacho ni koro kanyo ni Moses Kuria right on charges mano nitiere kar kacha kendo koro gipuodho weche gi Joyce mano kotendo kod paro mane nitiere sekano bende bane timo juma mokalo kane Moses Kuria koro kawo pisa yanga ko duogo lieko kanyo ni jogi duto matiyo Huduma Center gigo kidhi kawo chenro moro amora Huduma Center kacho nego bed ni ichulo jotelo koro mawuok Huduma Kenya mano kanyo ka giwacho ni ero kanyo gidhi bedo gi thuolo mano mar choko omenda makore lach ahinya nyachopo kata bilion 10 higa ka higa. En thuolo moro ma oganda jo Kenya bende rito, en kumoro ma oganda nyalo yude omenda moko mabalang'. Kata kamano kalure kod Moses Kuria nowacho ni nyaka sani Huduma Centers en achiel kuom kuonde ma jopiny osekete geno margi ni ka gidhie kuonde mag Huduma Center to ginyalo yudo tije kata giyudo services mag sirikal e ot achiel kendo giyudo mapiyo piyo. Mane momiyo bende no temo mar dhiro mondo Huduma Centers omanyane yo mar nyayo omenda margi kigin mar mondo miyo nyuol omenda margi kigin ma ok ni kinde ka kinde girito omenda kowuok e sirikal mamalo. Kata kamano mano ler manyaka sani onego bed ni chiwo ne jopiny. Wang'e ni nitiere Huduma Centers 52 mayudore e kor gwenge mopogore opogore kata e counties magwa 47. Paro bende pod nitiere mar medo gero Huduma Centers e counties mamoko mondo jopiny oyud services mag sirikal e yo makare. Joyce, nitiere wach mantiere ang'eni ang' watiek moko mantiere ka e gazet mar Daily Nation. Ang'eni mana iye ka wadhi adhiya ite moro ma iye ka kendo nitie weche mag tuke mang'eni nitiere wiye ka kato bang'e ang' odhi ite mar 17 mano page 17 e weche mag El Nino. Nitie yie moro kanyo machalo yie Noah. Otang'atang'a ni kawuono tuke chalo nade mano kar kanyo mano 35 toke kanyo Manchester United wacho ni desperate for win as they face FC Copenhagen. Mano kawuono odhi chalo nade mano tugo mantiere kar kacha. Man U poko win tugo moro amora mantiere kar ka. Gisetugo tuke gi duto ariyo osegogi osegogi mano ka gintiere kar kacha. Ang' iso mago UEFA Champions League tuke ma kawuono gotieno. Arsenal dhi rakore kod Sevilla ka gintiere kar kanyo. Galatasaray dhi bedo kacha karakore kod Bayern. Mano bende nitiere kar kanyo ang'ero some ibedane kod ng'eyo ni gin gik mage mantiere kar kae. Wakaw machinglo ni Joyce gichalo mana jok moyueyo wacho ni oyueyo amawacho ni tho El Nino chachal ka gimolal kamintiere kar ka pachien mane mayie machalo mar Nowacha to koro ero giwuok wacho ni gini onge wadhi adhiya koni gichabichal ka gima dachot inena ng'o e gazet ka. Cleophas akia ni nyakara moge jog maneno gazeni okinyi makawuono kata machinglo en to korka koro nyalo paro ni en nang'o kalore ni jogo mantiere yie matin no gin koro ero gisewuok e yie maduong'. Wanyalo wacho ni yie maduong' ni ne en ikruoge mopogore opogore mabede niketo. Wang'eyo ni counties mopogore opogore noseketo piny ikruoge mopogore opogore mag kedo kod midhiero mikelo kod koth mar El Nino. Kata kamano nyaka sani koro jatend piny William Ruto nikech kwang'iyo sura man kanyo go Cleophas mano chalo jatend piny William Ruto kaachiel kod jalupne Rigathi Gachagua. Gin koro gisewacho ni El Nino ni chal ni onge koro giwuok e yie maduong' no gibire matin ne kata kamano pod giting'o mabul kanyo pod gipimo wanyalo wacho ni pod gipimo hewa pod no koth nyalo biro ginyalo umre to nyaka pod gintiere kod yie matin. Nyakoro moga juang' mane wach mantie kar ka nyiew gazet mano mar Daily Nation isome kidi bedane kod ng'eyo ni ang'o matimore kar kacha. Adek modong' ni warang'ane ite mano mokwongo gazet mar The Standard mondo mwakoni kar kanyo gima ntiere kar ka wacho ni Arsenal fans hunger for victory ka gintiere kacha e weche go mago mag UEFA Champions League. Nitiere weche mopogore opogore bende mag thieth kata mago mag omenda ma bende nitie kar kae wacho ni en Financial Standard mantiere kar kae mano kotenre kod weche go mago mag omenda kaachiel koda ka weche manjiru ne wasemulo e ite mokwongo gazet en mar The Standard. Ang'eni bang'e ang'oranga ni tudruok mano mar piny Kenya kod pinyno mar China ma bende omipeke ite mar 14 kod mano mar 15 to madaranga ne odiochieng' ma kawuono ikruok ne penj ka japuonjre mari in go dala kanyo
rangane kar kanyo kaka inyalo bedo kata ko revise penjne mar KCP nitiere ite kata mano mara 8 kachiel kora ka wach machielo Joyce madani warang kaka pok watieko okinyi ma kawuono nitiere weche mantiere ite mokwongo ka ero committee mochung' ne thek mano mar thek makoro sani romo Nakuru ka gintiere Elementaita koro giyie marakre kod weche mag cost of living en gimoro ma nyaka ji lose pile ka pile ngeni an gi twak mabiro e kinde mang' waduogo kar kae to kata kamano wanenene e kinde mabiro mana ka wantiere kodi kar kae inyalo wacho e wi wach mana mapiyo makende mang' wamul kar ka kar nyakora mo jangang' donja ne iye kata mondo some ne matut kaka entie ka. Akwanyalo ng'iyo kanyo Cleophas ana wacho ni aneno ni kamiti ma kamae wang'e ni ne gin kod thuolo mar ndalo 60 mar pedho duoko margi mano ne jo Kenya nyako tudore kod gigo magisetwake nyaka sani kalure kod twaka ma bende ne gibedo godo kata odiochieng' manyor Elementaita e kaunti ma Nakuru nyaka sani koro ne giwacho ni nengo mar ngima kata pek mar ngima en gino maduong' ahinya ma akia ni thuolo mar ndalo 60 ponono nokoromogi mane momiyo nyaka sani koro medgi thuolo mar ndalo 30 moro nyaka sani koro gibiro bedo ka gichwalo report margi mogik mano tarik 26 dwe mar 11 either ginyalo chwale tarik 26 onogo kata ka tarik 26 dwe mar 11 podi mar mondo mi gitwaga gichwalane ni gisetwak yes magi gik ma jo Kenya ne opedhonwa to koro way forward enang'o kata kamano nyaka sani giwacho ni giseyiere mar mondo mi giketi nengo mar ngima ma malo kata yore mag duoko piny nengo mar ngima e report ma kamano kata kamano wang'iyo ni nengo mar ngima Cleophas kuom wacho adiera gigo mondik e kalatas ok nyal konyo e duoko piny nengo mar ngima kod idwa duok piny adiera to gin gigo ma jopiny onego bed ni neno gimokwongo manyalo miyo nengo mar ngima dok piny en kod duok nengo mar mafuta piny ema wang'e ni nengo mar mafuta kani malo to miyo ga gik moko mathoth idho nengo mar mafuta koduok piny ema nyalo miyo nengo mag gik moko mopogore opogore ponono dok piny kata kamano we warita ne report ma gibiro chwalo erokamano Joyce Oduor nyakora mogi jwang' mane makelowa e giko mar gazet okinyi ma kawuono med kete karka aduogo kod twak mano twak mokwongo e chenro mar rupiny kantiere kar kae kod welo wadarang'ane chal mar piny Kenya oriti masani nantiere ka kod Joyce Oduor anyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokiew nyaka sango en sachiel wakaw ywe masani